Oimore Nyakaramogi Ajwang' kamoro mora maintiere erokamano ahinya kuom yiero TV mar Ramogi neno weche manyien mag Oimore moikoni kawuono manchieng' Jumapil tarik 22 dwe mar 12 higa mar 2024. Sani koro wakwano mana ndalo dong' ndalo 2 to wachopo chieng' Christmas. Ang'eyo ni ikore yo makare, jomoko bende pod nitiere wuoth ka gidhi kuonde mopogore opogore. Kata kamano wamedo mana kwayo hawi maber kaachiel kod ngima makare e kindegi mag sikuku. Nyakaramogi Ajwang' iko ni weche mathoth e weche manyien mag Oimore, to mokwongo yud thuond weche ma omiyo pek. Hiyo chanjo ambayo tumekuwa tukifanya ati ni haramu. Ati ng'ombe zetu siendelee kuwa wagonjwa. Jatend piny William Ruto omako ni chanjo mar dhok ma piny owacho chano biro timore kaka nopangi. Kagigoye to gigoye magitwe utero hospital kapok odonjo hospital. How can you lynch someone who is mentally incapable? Someone who is insane. Koro oken case midhi kawa mayot. Ji abiriyo maki kitudogi kod nek rawera moro e boma ma Homa Bay. Beyo idho kama wadhi gi siling 1,400. Wadhi gi siling adiwa 3,000 sani. Thoth jowuoth nonindo oko e koyo ka girito mtokni matero gi dala ne sikuku. Nyakaramogi Ajwang' mago kaachiel kod mamoko mathoth e yor adimba arwakni machiegni bed kodo nyaka e giko mar weche manyiena mag Oimore. Nyinga Joyce Oduor, jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Miche gi miche mag jowuoth ne onindo oko e koyo otieno ma piny orugodo kawuono e tesende mag idho nyamburko ka girito geche matero gi pacho e nyasi mag sikuku. Jowuoth go ma ochomo gwenge mopogore opogore imbo mar Kenya koro yudo pek kaluwore kod dhugruok mar mtokni e moko kuom apeyni madongo pachoka. Moko kuom jowuoth bende ywak kaluwore kod nengo mar wuoth ma moko kuom nyamburko omedo e ong'ala mamalo. Kodong' mana ndalo 2 kende to ihingo nyasi mar sikuku, jowuoth ma opango dhi pacho mondo oriwre kod familia magi e nyasigo podi medo yudo pek e chako safar margi kaluwore kod onge mag nyamburko. Moko kuom jowuoth kod familia margi ne onindo oko e koyo ka girito kuom seche bora nyamburko ma onego gi idhi. Nimekuja hapa saa 12 jioni, gari yangu ilikuwa ya saa 1:30. Niko na watoto na nyeshewa, niko kwa mvua, naambiwa gari yenye inaenda saa hii ni watu wa mchana ndio wanaenda. Sisi watu wa usiku tuko hapa na hatuna mahali pa kuchikinga, tuko kwa tunanyeshewa na watoto hatuna mahali pa kusimama hata mahali pa kuchikinga. Nimebook gari ya saa 2 naenda Mumias, lakini tumepata hakuna gari. Kuna stress, hata mtoto ananisumbua. Lakini hatuna otherwise, inabidi tu tumengoja. Naenda Kakamega County. Niliko hapa kutoka asubuhi. Paka saizi hatujatoka, tujui kama tutatoka hapa ama tutalala. Boaz Namkana, dereva mar bas mar Easy Coach ma en achiel kuom tesende mag idho nyamburko kama jowuoth mathoth ne oninde, wacho ni deko mar nyamburko ikelo kod dhugruok mar geche e moko kuom apeyni madongo ma pachoka. Customer wanalia hapa, pia mimi nasikia uchungu kwa sababu sio kupenda kwetu. Na barabara kutoka juzi, kama mimi nimetoka juzi nimefika Kitale saa 6 mchana na nilitoka hapa asubuhi. Saa hii nimetoka Kitale nimefika hapa. Saa hii ni saa ngapi? Saa 3 kutoka asubuhi. Saa hii ndio nimeingia. Bado magari zingine ziko kwa barabara. Shida sio dereva wa Easy Coach. Shida sio sisi management. Barabara ndio shida. Kwa tangu juzi jamu imekuwa mingi sana juu watu magari ni mingi sana. Etesen idho nyamburko ma country bus bende jowuoth opong'o ka thoth gi ywago nengo mamalo mar wuoth makoro gichulo e kindegi mag sikuku. Moko kuom johala manigi osike bende ywak ni gidiwo gi misikegi nikech nengo mamalo mar wuotha. Mepandisha nauli sana. Sasa lakini sasa tunasema tu wacha tu tuende for vacation. Pesa tunalipa karibu 2,800. Kawaida inakuanga ni 1,500. Watiyo gi gari pile pile kawabiro ka. Waidho Machakos nikech watiyo gi geche ma wanyalo yudo ka bei yot matin. To nyaka wayud gi mana Machakos ka. Koro sani kwabiro to wayudo ka bei oidho. To wan jo mizigo onge kata ka king'adonwa. Bei oidho kama wadhi gi siling 1,400.
wadhi gi siling adiwa 3,000 sani. Ewi pek mar wuoth mosebedo e apaya ma Nairobi kochomo imbo mar Kenya, jatend piny osingo ni apaya mawuok Nairobi nyaka Malaba ibiro chak yaw higa manyien mondo duok chien dhugruok mar nyamburko mahinyo bedo e apaya no ahinya e kinde sikuku. The commitment I want to give to you is that next year we will begin the construction of dual carriageway from Nairobi first to Nakuru, and then from Nakuru later, we will take it all the way to Malaba. We have already a program, and we are already in discussion with different companies on how that road is going to be done so that we can ease the congestion. Dhugruok mar nyamburko e apeini madongo mapachoka podi nyalo medo bedo kaluwore kod kwan mamalo mar jowuoth mamedo dhi pacho e seche ma odiochieng' sikuku kayo machiegni. Obile kaunti ma Homa Bay dhi nyime gi timo nonro ewi nek mar japuonjre moro ma jahigni 25 masomo e mbalariany ma Tom Mboya e boma ma Homa Bay. Kaka ripota marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero, jotije 7 mag magawa mane ogoye japuonjre no nomaki kod obila mag okwach kich ka gikonyo e timo nonro. Japuonjre Paul Sunday mani hike mar 4 e mbalariany ma Tom Mboya e boma ma Homa Bay ne otho e yo moro magalagala ka lipod obila yango ni ne ogoye e magawa ni kendo gikone noduogo wito ngimane e kar thieth ma Homa Bay kama ne oringe kode. Wacho ni japuonjre no oringo modhi e magawa no duk bang' kane oselonyo lepe kama ikoni ne ochako toyo gik moko e magawa no. Gino mano miyo jotije mane ni kanyo gi kinde no ne ochako rodhe ma ochwe tweye gi tol, kata kamano ne oduogo wito ngimane kaluwore kod rem mane en go. Oringo kodhi nyaka Junction. Kose Junction chako duogo gi ng'wech donjo tel dalawa. To wach mane modhiro mogore piny moringo donjo. Koro chako go gik moko kanyo. Jotich gi wach mane kochungo gichako goye. Ka gigoye to gigoye magitwe. Kato uluong polis manobiro okawe oyude ka otwe kato tere hospital kapok odonjo hospital temo wito ngimane. Familia mar japuonjre no mawuok Budalangi mano yuore kama ringre nitie ywak kaluwore kod kit tho mano yudo wuodgi no. Gikwayo obila e kaunti ni mondo otimo nonro margi maonge minde kata matin e wach no. Alikuwa anafanya course ya criminology in Tom Mboya University, but I'm shocked that ametuacha kwa njia ambayo ni ya kushangaza. Tusiongee tunaibaki ndani ya media, lakini tunahitaji tupate ukweli na wale ambao walikosa wachukuliwa hatua, kwa sababu huyu mtu ambaye waliua haukuwa na mawe, haukuwa na silaha yoyote, kwa sababu walimuona kwamba ni kichaa kidogo, mbona hukumweka mahali. Justice lazima ichukuliwe na serikali ichukue njia ambayo ni nzuri. Familia ni bende wacho ni kalore kod chan ma gin kod peke cheno matimo bedo ringre ka achiel kotero ringre pacho ka bende ni gikone obila mondo achije mana osemaki nek makochno kik we thuolo. Hata venye tuko hapa Homa Bay hatuna mahali pa kulala, tuko stranded. Mwili inasemekana lazima tufanye postmortem ambayo inachukua karibu shilingi 15,000. Transport ya mwili kutoka hapa kwenda Budalangi kule Port Victoria karibu shilingi 25,000. Na hata naomba vijana ambao walishikwa na hawa mama ambao wameshikwa ambao korokoroni, tafadhali wasitolewe, na nimetoka DCI, nimeshapewa kila kitu. Hiyo kesi mimi nitasimamia nikiwa kama complainant. Kajo puonjre mbalariany ma Tom Mboya kama ne rawera no some ne okwedo malit mokalo nek makoch no kane gikoni ok gibedo ok chien nyaka chieng' moro yudo ratiro mar nyawadgi no manonige yo makoch no. Comrades Power. Comrades Viva. Comrades TB. Jogo mochung' ne arita kwe ma Homa Bay kawa wacho ni wang'ni nyaka wayud ratiro kaluwore kod tho mar Paul Sunday. Kaka wang'eyo, Paul the victim and a student mani 4th year. Ne odong' mana kod semester achiel to tieko 844 system. Koro ok en case midhi kawa mayot. To wadwa chiwo siem. As comrades, we are agitated that a life of a comrade can end in the hands of a mob, people that are unconscious of the things that are happening in the society. And we want to say this, that how can you lynch someone who is mentally incapable, someone who is insane, someone who doesn't know what he's doing, someone who is walking naked. This is someone whom you're supposed to help. Kamanyotho polo timore pod kikiyao, because it will not be wise that the scene of crime is operational while investigations are being carried on. We as comrades, we are going to make sure that the scene
is closed. Magi timore ka jatend obila mag okwach kije sub county ma Homa Bay Charles Koilenge ne oyango ni jotija abiro mag magawa ne osemaki kendo dinege tesed obila kanondo windek mar japuonjre nendo dhi nyime. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Jatend piny William Ruto okwedo joma wuoyo marach ewi chanjo ma ichan timne jamni ka onyono kar tiende ni chanjo no biro bero ngima jamni e pachoka kendo nyaka time. Ruto manoloso e kanisa mar AIC Kipkorgut e kar chung od bura ma Ainaboi kaunti ma Uasin Gishu bende omedo dok ne wach mar nywako ji mathoth e sirikande kolero ni mano e yo mar riwo wi jo Kenya. To kaka Simfros Okinda lero, jatend piny bende osingo mar medo chiwo omenda ne kanisa kowacho ni chiwo no emosemiyo ochopo kama sani entiere. Jatend piny William Ruto noyuro lemo e kanisa mar AIC Kipkorgot mantiere kar chung od bura ma Ainaboi kaunti ma Uasin Gishu kama ne omedo goyo debe ne chenro mag sirikand Kenya Kwanza. Ruto manoten kod jotelo mamoko kama oting'o gavana ma Uasin Gishu Jonathan B kod nyawadgi ma Elgeyo Marakwet Wesley Rotich e kind jotelo mamoko okwedo joma talo chenro mar chanjo jamni kolero ni chenro mag chanjo nochak chon kendo obiro dhi nyime kod kedo kod tuoche mamako jamni. Sasa kuna watu wengine kwa siasa duni ya pesa 8 wanataka kutuambia hiyo chanjo ambayo tumekuwa tukifanya ati ni haramu. Ati ng'ombe zetu siendelee kuwa wagonjwa. Shwali. Hata kama ni siasa. Ruto bedo tiyo gi thuolo ni mar kwedo joma talo sirikal mare kuom duoko moko kuom jotelo mane nitiere sirikand Uhuru Kenyatta kowacho ni mane yo mar riwo wi jo Kenya. Hata juzi mumeona nimezidi na kupanua tena. Wengine nimewaingiza. So basi ndio tulete umoja, tulete maelewano ili lengo letu sio mashindano ya wanasiasa. Lengo letu ni transformation ya nchi yetu ya Kenya. Kato bedo ni jo Kenya osebedo kase kuom chiwo omenda madito ne kanise, Ruto telo ni obiro medo chiwo omenda ne Nyasaye kendo onge ng'ama nyalo tale. Hatumtolei mtu, hatumtolei askofu, hatumtolei mchungaji, hatumtolei chairman, tunamtolea Mungu. I am a living testimony of a person who never went wrong for giving to God. I am a product of giving. Simfros Okinda, Ramogi TV. Oyangore ni chudo mar osach jotije counties mapachoka dhi deko kalure ni migao marango jotije piny owacho poko chwalo nonro mag chudo makamago ne apisi machulo jotije go. Ma oyangi gi jatatije e riwruok mar governors Mary Mwiti makoro kwayo bad migao marango chenro mag jotije piny owacho mondo ochwal nonro go maneno ni osara go ochul e wangsa. Lydia Okeyo negilera. E kindegi ma oganda ni nyasi mar sikuku mor mar jotije piny owacho mag counties mapachoka kidek ng'adore kaluwore ni osachgi madweni kidek leo kaluwore ni nonro maggi pok ochwal ne apis riwruogno gi bad migao marango chenro mag jotije piny owacho. E oboke mondiko ne jagoro mong'ere migao marango chenro mag jotije piny owacho, jatatije mar riwruog governors noyango moko kuom gigo makoro kelo ng'ikruok e loso weche chudogo kama oting'o chwalo nonro mag jotije counties machalo omenda mambalang' ma ichulo gi higa ka higa kaachiel gi chudo ma ichiwo e kinde yweyo. Bende nonrogo oting'o omenda ma ing'ado e osara ma osebedi ka ichoro mbele, omenda ma ing'ado ne gedo mag udi manengogi ogonyore, pei kaachiel gi omenda ma ing'ado madhi e kit okumba manyien mar thieth mar SHA. Nonro ma pok ochwal bende oriwo omenda ma ing'ado mar aheri kata pension, ka bende nitiere dwaro mar loso nonro moko ma ok nochwal e yo makare mar konyo e loso chenro mag chudogo. Bende nitiere ng'ikruok moko ma osebedo e ng'eto mar omenda ma ichulo ka jotije yudo osara kata pei, ka bende nitiere nonro moko mag jotije ma onge chenro mar chudo mar osara. Ng'ikruok rem yudo nonro makamago osekelo midhiero e loso chenro mar chudo ne jotije counties ka koro ikwayo apis jata chenro mar jotije piny owacho mondo ochwal nonro go maneno ni ochul jotije counties osachgi madweni e kinde ma oganda ni e sikuku. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Moko kuom jokanyo mag duond buch ODM e kaunti ma Mombasa koro dwani piny owacho okum duol mar yiero e pachoka IEBC kaluwore gi gino magikoni mibadhi mosebedo katimore e kinde duto mag yiero. Gikoni yiero ma pachoka koro nego tagi kambe moyiedhi mawuok e pinje maoko manyalo gayo wach mibadhi kendo tiyo e yor lera kod ratiro. Joja oko giler mathoth kowuok Mombasa.
Esechegi makoro jotelo mopogore chwalo ng'ur margi ne piny owacho kuom deko kelo lokruok e duol mochung' ne yiero e pacho ka IEBC. Moko kuom jokanyono mag duond buch ODM Mombasa to koro dwani okum duolno e pacho ka. Gikone jopiny osebedo ka chwalo ng'ur e kinde ka kinde ma itime yiero ka giseyo duolno, omiyo gidwani kaber to yiero ma itime pacho ka obed kitayo gi kambe moyiedhi mawuok e pinje maoko. Ne gichako Bangul election mar Jaramogi 1992. Mag podge Bangul election nyaka sani. Iwinjo, they are criminals, onego twegi. To onego giduok billions of shillings mageseka. Nikech onge tiende mondo joma Bangul election mamiyo nyithinde watho, mamiyo monde watho. Baby Pendo notho Kisumo. Baby Pendo poko chul min gi wuon gi nyaka sani. Dhano timore mana kama. Jo IEBC chamo msara to onge tich magitiyo. To pesa no nyalo konyo dongruok moro e Kenya kar kengo. Kata kaka daktache gomo sechete yath onge hospital, nyithindo madhi school, pesa go nyalo konyo kamoro. Wadwaro ni mondo sama yiero nitie ikelo kambi moro maduong' man gi rang'iny mamalo, to kambino en emo otele e wach mar yiero. Koro sani waneno ni ok wadwar IEBC. Wadwaro ni ombulu sani mondo koro ochung'ie gi kembe madongo dongo machalo Price Water House Cooper. Gin kembe ilago, gin kembe man gi joma nigi skills manyalo manage election mitieki. Ne bende giseyo lokruok manyocha jatend piny Kenya William Ruto timo tend migepe mare ka joma mine to ywak ne chal ne jatend piny Kenya jwango mine e tende. Agombo ni mondo piny owacho orangi e uongozi mar wamama ni nyalo chopo nade. Onego mewa consider ni wamama bende ni e iye ka mondo wamama gi orangi kaka nyalo kanyo karne mabiro. Nafas ko nwang'ore to gimiyo mana jotelo machuo. Sani koro telo manendo mi dhako achiel kende inwang'o kogol to kaw chuo turi emobiu kanyo ero ni omi telo. Okang' mar daro Salim Mvurya kowuok e migawo mar ohala nyaka mano mar tuke ne bende giseyo to chutho ni mar ne pok obulo ng'ur e migawono. To koro migosi William Ruto koro keto timo mana Mvurya kama. Mano gino ok wabiyie mondo duognwa Mvurya nikech sport no ok obi konyowa. Sport no be giketho. Sport no giloko international sport wa manyiche warito 2027 odhi Rwanda gi Uganda. Koro sport no to tim ang'o e Kenya? Sport en mar joma dhi loka maidho ndege madhi loso allowances. To kar kae ndito nyithindo thagore, jopuonj thagore, daktere thagore, onge nyithi university. Ingi neno Garissa, kata kineno Mandera, Kwale, kamora mora, onge gima timore. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Nyakwara Mugejwangi report mar George Aoko kowuok e kaunti ma Mombasa madwano wadhi gode yweyo mokwongo weche manyien mago imore otieno makawuono mechwalonwa ote magi kokalo yore waduto te mag tudruok abo bedo kasomogi e kinde mwadhi mbele kod weche manyien mago imore mabiro. Wakaw mana yweyo machuok kaiti biro yudo sigana ni bang' yweyo makama. Kodohala ma omako mach e kindegi mag sikuku. Royal Mabati Factory Limited. Sani wan kod yor chudo ma itimo mos. Chul deposit mar atamalo 40 mondo wakoni mwandu ma inyiewo kodwa odiochieng'no nyaka kama intie. Meet my big ballers wa Aviator. Shambiki Aviator nilianza kucheza na pesa kidogo nikimprove. With the time the more unacheza the more unapata experience. It's a game that you can play anytime. Aviator ni iko sawa kabisa. Kochonjo. Join club ya millionaires nani. Win millions in seconds. Cheza Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Krisi Moments ni kumake memories za nguvu, kueneza furaha, kushirikiana na familia na marafiki na kuinuana. Krisi Moments ni kuja pamoja, kujuliana hali na kumake memories.
Equity iko hapa kujenga hizi moments za krisi. Tuma pesa from Equity to Equity for free. Lipa kwa Equity Till au na Equity card yoyote for free. Cha kupendeza zaidi, tuko na deals moto moto za kuchangamsha Christmas yako. Isitoshe, ukikwama, tunakusort na Easy Loan ama upate boostika. Tujenge Chrissy moments na Equity. A Merry Christmas and a Happy New Year from Equity. Moruru, Christmas ochopo. Kinde mag sikuku ochopo. Yud more kinde nyasigi gi mich mag sikuku kokalo kuom Ramogi TV. Inyalo bedo jaloch mar siling' 5,000 pile ka pile. Chakre tarik 16 nyaka tarik 25 dweni mar 12. Sikuku yot. Mokwongo, ket wang'i Ramogi TV to QR code biro nenore sa asaya. Kaito, scan QR code no. Ibiro chopo e Citizen Digital. Kendo duok penjo ma openji. Kendo, ng'at mano kwong chiwo duoko makare biro yudo siling' 5,000 pile pile. Mano kaka wakelo ni more kinde ni. Koro, podi ritang'o. Scan code no. Jibambe ikrisi kod gik mabeyo mag nyasi kwa Ramogi TV. Explore Vietnam's beauty with View Travel. Enjoy the Hanoi City Tour, an overnight cruise in Ha Long Bay, thrill at Ba Na Hills, and tour Ho Chi Minh City, and so much more activities. Our 9-day adventure of Vietnam starts from $2,445 USD per person sharing. Angukia deals moto moto na View Travel. Book your dream Vietnam holiday and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Nyinga Cynthia Nyango, jafwambo maru mohinyo kelo weche mag njore kachiel kod kichwech. E kinde Christmas ni akwayonu hawi maber mar Yesu Kristo ubed gi kwe kachiel kod hera mogudho. Nyaka higa manyien. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' e weche manyiena mago imore. Johala maloso nyamburko e garaja chunygi opong' gi mor kendo giyango ni sani gigoyo gi rungu kaluwore ni ma e kinde makoro oganda modhuro limo kuonde loso nyamburko mondo gitim lokruok ni nyamburko magi kapok gidok pacho ne sikuku mar Christmas. Jafwambo marwa Linet Undi nolimo moko kuom funde kendo miyowa mathoth tok goyo kod gimbaka. Jorieko nogoyo ngero ni ng'ama odenyo ema wuoyo mang'eny. E kar loso nyamburko ma Woodley e boma ma Nairobi wuoyo tin ka tiche mang'eny. Magi timore kaluwore kod kwan mamalo mag geche mochwal mondo timnegi service kata olosgi motelo ne safach maboyo mag sikuku. Kaka sani neno wan gi tich nwach en Christmas time. Tich nitie, kila ng'ato is busy. Ma onge ng'ama nyalo yudo mahang' ma wuotha nwach Christmas time. Kila ng'ato dwan gacho bed maber. Kuonde manyocha ne weyo ni ok ilos ahinya chuni ni nyaka ilosi kaka brakes e gari nyaka bed gi brake. Leakage mora mora manie gari, headlights, mago duto te nyaka ilosi nikech kisedhi e ndara ikia ni biro chopo ot sadi nikech jam be ntiere, but kiting'o family to nego beni gimora mora ler kuomi. Jolos geche gi wacho ni tich masani ng'eny miyo gi mijing'o kendo kwan mag geche magiloso odiochieng' omedore. An odiochieng' anyalo loso geche 4. Lure gi tich chon chatna anyalo loso kata mana achiel kata mana 2 kata samoro anyalo tieko kata e week na anyalo loso kata geche 3. Lakini ka holiday intie kama to koro tich ng'eny watiyo mang'eny. Ohala ni ok ober kinde duto. Nitie kinde moonge. To kinde moonge no kori chamo mane loso chon. Kinde mobiro ti replace recover go manyitiyo go ka.
koro nyaka ibed ng'at ma wiye tiyo kitiyo ohala aina marwa niwach every season ok ibi bedo customer. Tich tiere maonge siga mora mora ka fundi ni kod lony mare motime gari ka gikone to giweyo ka wuon gari omor. Dwaro ni twang'ne kom mija koson, dwaro ni losne teini obed marieny maler imija electrical, odwaro ni gache oshine isipokuwa kigorange amija buffing. Owinjo ka engine mare kuber watumone service mana mi makanika, owinjo ka brakes mage riecho mano mechanical. Koro ibroidon every section, every sector kila ng'ato nyaka wuogie kofuko ne ber. Koro kawuono akelo gacha mondo losna, gacha ne nigi problem mar brake kendo radiator bene nitiere gi kama leak. Koro kae kama bire ga an gi mechanic na mang'eyo kuom higni mang'eny. Jolos geche garaj ni wacho ni tijgi medore mathoth kaluwore kod tich maber ma gitimo kendo nikech kastembe gi ogeno kuomgi kuom tich margi. Kech nitie gima funde masani temo timo ka gari obiri garaj. Gigolo gimoro ma iluongo ni mafla. Te garaj wa maudili kae gima kamano kwa tim. Emineno ka garaj opong'. Nikech customer trust wa okwamul kata gire bed na enang'o. Client kokelo gache kikorom go gache oko koringo go korigolo lweti oko kagima gino giri koromo kodi okobiduogo isechwanye. Koro rito client tek. Client rite chalo nyathi matin makotuo oywaka to konyalo wacho ni karama. Koro iniwoni midhi paro ni dibed ni iye kae. Koro kika timne marach kokelo gache kinyo duogo yud kama nyoweye to yud ka tije watiyo ne yo maler. Tijni ma higa duto giwacho ni onyuolo olemo makoro giyudo sani kaluwore ni kastembe wuoyo gi jowetegi kendo giyudo ji mathoth makelo gechegi ka koro gimor ni gidhi chamo sikuku ma opugno kaluwore kod yuto ma giyudo sani. An amor holiday ni onego dhi adhiya malach mondo wanwang' tich. Ofuko to crash. Omiyo wan holiday ni wan mana ka to ka holiday rumo wan koro Januari sama tich tin kora ka wadhi dala. Christmas wang'en mawang'ni wadwa yang'a wadwa cheke gi diek kwanza seketo diel mwalo ka modwa chako kosani. To magi duto timore mana e kinde makoro oganda modhuro dok pacho mar sherekea Christmas margi. Linet Undi, Ramogi TV, Woodley Estate, Nairobi. Johala e chiro ma Kibuye yuago dok chien e uso margi kata e kinde manyasi mag sikuku okayo machiegni. Johala go wacho ni kochopo ga dwe mar 12 to hala bedo ga maber, kata kamano higani to oko osebedo negi kaka pile ka jonyiepo yuago lal mar omenda. Reporter marwa Veronica Arogo miyo waler mathoth. Chiro ma Kibuye. Wuotho e iye bedo matek kaluwore kod ji mopong'o chiro ni. Kata kamano, pong' mar ji kik wuondi ni ginyiepo, ni mar thoth gi gin mana nyithindo mobiro bayo, ka jouso odong' mana ka luongo joma di nyiew mwandugi. Ne wakao stock wakete chiro kwa geno nwa nyalo uso e December ni to wala ok ber, pesa onge, cash flow odok chien kabisa kwa compare gi years mamoko mosekalo. Koro piny tek makata kaka watimre onge, wakwayo mana sirikal ka nyalo yudo konyruok moro kaka onyalo konyowa. Piny tek makata fare makaka wanyalo dhi dala otamowa, wan wabobeda abeda town ok wabodhi dala. E kinde nyasi sikuku kaka Christmas, thothne jonyuol nyiepo ne nyithindgi ka bende ginyiewo mwandu mag sikuku kaka chiemo ma gibiro loso ne jogi. Kata kamano, higani e chiro ma Kibuye, johala nigi sigana mopogore. Christmas ni ok wadhi maber nikech ohala tin, pesa bende tin. Koro miyo an omena mauso ni ok odhi maber. Giywago rach mar ochumi ka giparo kinde mokalo made koro uso mit ka jonyiewo thoth moloyo kata jouso. Higani uso mag gik mochuno kaka lewni koda chiemo pod ni mana piny. Due to the economy kako sebet okobedo maber ahinya ke ji ywak ni ji onge pesa. Uchumi momiyo nikech pesa onge. Pesa onge, economy mar ok ber. Pesa cash flow kaka onego bed ni ringo ok ring maber. Kata obed ni uso osebedo marach kamano, johala pod nigi geno mar dhi dala chamo sikuku. Dhi gi dala ok en nikech giseyudo omenda, to en nikech gidhi neno familia margi. Okay, nikech
Ola rach, wanyalo mana dhi dala chieng' sikuku no endo mana ne familia then waduoga nikech pesa onge to program bendo bagen. Wadhi donga ni Christmas dhi chwada kaka oyudo wano. Warito higa manyien nikech mokwongo higa manyien nyithindo dok skul, pesa korka dwa chako lal kabisa kuom dhano. En sikuku machielo ma johala e chironi ywago dok chien mag uso ka koro giketo geno ni higa manyien weche biro bedo ma opogore kod mae. Arogo Veronica, Ramogi TV. Nyakwara Mugejwang' yiena mar mondo mi akaw yoyo mar ariyo e weche manyien mago imore kata kamano asoma ne moko kuom ote ma uchwalonwa otieno makawuono. Iwacho mano Bishop Gordon Odongo wacho ni Joyce chenro ler sana. Sani ane sub-county Manyakacho wacho ni wach IEBC ema mondo piny owacho ochuog mapiyo. Ote machielo mano mar Shem Otho kanitiere Kagane Ndiru wacho ni Joyce to mar nyathi Tomboya no lit ndi. Olare nyocha ginego nyathi kich ma Innocent Gift. Giwang'e nikech gichich ni nokwala piko. Polis nyaka okaw motegno mondo othir nek ma apoya. Odhi mbele kowacho ni mogik Luo Council of Elders okoherore. Owacho ni babana ne en organizing secretary mar Luo Council of Elders. He passed away back in April 2024. Ker kod jogege ne okobire. Wach malit ahinya. Otherwise amor koda kaka weche choponwa. Ote mamoko mabende pod uchwalo na Nyakwara Mugejwang' med chwalo ote magi kokale yore waduto te mag tudruok mano moriwo nyaka Facebook kama wantiere achiel kachiel. Wabu bedo ka wasomogi e kinde mwadhi mbele kod weche manyien. Wakaw yoyo madundo gi sani to mae mabiro bang' yweyo. Watuak gi ruoth goro mar riwruok jodong Luo ewi ting' jodong Luo. Royal Mabati Factory Limited. Sani wan kod yor chudo ma itimo mos. Chul deposit mar 40% mondo wakoni mwandu ma inyiewo kodwa odiechieng'no nyaka kama intie. This holiday season, Citizen Duka and Quickmart tunakuletea Mama Mpenzi basket na offers zingine kibao. Choose what you want and buy it in pairs to enjoy bigger discounts. 2 packets of 2 kg sugar, 538 from 558. 2 packets of 2 kg chapati flour, 278 from 338. 2 bottles of 2 liters cooking oil, 990 from 1,360. 2 packets of 2 kg basmati rice, 1,398 from 1,534. 2 packets of 4-pack tissue white, 318 from 372. 2 bars of 800 grams bar soap, 318 from 400 shillings. But that is not all. You can pick and choose the products you want and build your own basket. Dial *487*5# now to pick your items directly from your phone. Then go and pick up your shopping from any Quickmart supermarket near you. Merry Christmas and a happy New Year from Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. The Messiah, people of Israel are expecting, is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Ninko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi.
Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Niko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Amaso nyithindo, bende iseikori ne higa man gi mor mang'eny. Biri rikodwa e nyasi mar Christmas. Wabiro loso gik mabeyo ma ng'ato ka ng'ato nyalo tereyo. This is our Xmas tree. Kendo we anyisie, wabiro bedo gi limbe mar Santa. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Omiyo, luongo osiepeni mondo iikri ne odiochieng' mopong' gi mor mang'eny. Wada tedo chiembe Christmas mamit ahinya. Yaye, watem mondo Christmas ni obed maber molo e higani. Hip hip hip, hooray! Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Riwruok mar jodong Luo osebed ka iseyo e yo magitimogo tijegi kaka jodongo, kako machielo gin bende gisebedo ka giseyo josiasa makaluo ni tamogi timo moko kuom tijegi kaka jodongo. Penjo maduong' en ni jodong Luo e bwo riwruok margi mar Luo Council of Elders bende pod timo tije mane omiyo riwruogno olosi, to bende oganda osemiyogi yot kata lwasi maber mar timo tijgi. Reporter marwa e kaunti ma Migori, George Juma, nobedo gi twak gi jaduong' Abel Ombuor ma en ruodh goro mar riwruog jodong Luo kendo kelonwa siganane mar ting'a jodong Luo. Riwruok no mar jodong Luo bende ong'ere kod dho ngere kaka Luo Council of Elders osebedo kuom higni malo 60. Riwruogni ne ochaki mar kelo oganda Luo kamoro achiel kod tije mamoko ka ok oweyo oko chiwo yo mar siasa e kind oganda Luo. Wan joma johera makata ka jaduong' onego chiaye dalane naneno okawo chiaye ring'o matin tero ka jirande on teno uro komera gimoro odhi ocham to bende gikia kata no chiemo iloso kanyo to nikech era no ema nomiyo Nyasaye omiyo wan gimoro achiel nyaka sama wuen to sani orumo kabisa wera dwa dong' ni josiasa ema dwa koro bedo joma lich. Puonjore were matinde yorego mag dak makare bende gin moko kuom tije madongo mag riwruok mar jodong Luo e piny Kenya. Kata bende riwruogni mar jodong Luo nitie kod ting' madongo kendo mabeyo e kind oganda Luo. Penjo osebedo mathoth malo duoko e yo mabende gitimogo tijegi. Koro miyo wan jodongo kunyal wacho ni onge gigi monego watim. Wanyalo ng'ado rieko. Kech wan be wang'ado mana rieko. Nasomo buk moro mane Profesa Masruyo ndiko. Ni jowa ng'iyo ng'ato kaka ochalo. Ni tichalo nade, tia kanye. Anyalo paro kamoro function mona adhi liel moro maduong' kabisa. Na bedelo gila mana mar jowo mang'ongo mar wako mondo nego ni mato mang'ongo. Abedelo e nyim nyithindo kamata nyithindo bede kom. Gima kama joganda wakelo kuom wawegi. Ywak osebedo ni oganda Luo kiti kod timbegi koro dhi kalal to jodongo ma onego chiw yo makare oling' thi. Wan gi chenro ni jo wachak ya Homa Bay higa mokadho dwe mar 6.
iluongo ni piny luo. Mae mwadhi kete timbewa mag kitwa gi timbewa, wadhi puonje kitwa gi timbewa, kaka ne watedo, timbewa mane watedo, kaka jowa ne miel, gigewa mane watimo chon, kata thumbewa mane wagoyo nyatiti gini, wadhi timo chieng'no. Wadwa ni waduog gini mondo wan be wabed goganda. Uneno kaka Masai orito margi ka. Ruodh Goro mar Okno ma jodong Luo Abel Ombuor wachne dieri ni oganda Luo kiri kod timbegi mathoth nyaka sani koro lal. Gin mowacho ne ikelo kod gik mathoth ma oting'o somo kod lony manyasani. Jowa mosomo ema wite. Ke jowa kosesomo gidhi loka giduogo, koro gibiro gi chike joka. To joka be kowe chikegi, kiri gi timbegi giluwo kabisa. To un kubiro ka tu ketho mawa ni wan koro ot mangima ji wache mana kisungu. Dholuo nuweyo chuth, nyathi okia kata ni marombo, madiel, nikech kitwa waweyo, wadhi e kit joka. Omiyo wan joluo walal, wakwayo kaka oganda, penjre uru nang'o momiyo gendinigi kata kidhi ofis. To sewinjo ni ng'ane ma dhodgi no. To chako makodi gi dhogi. To wan ka isedhi ofis wache ni no nyango molo. To kisungu moriere ni no kisomo. To somo oko ulo ni ng'amo some mariek. Mondo luor ni obed kaka ne wantie chon. Jaluo ne nyathi ok nyal bedo ka nyathi kata beda piny kikadho. Nyathi chung'ni. Mane kit jaluo. To wasomi emokelo gini. Riwruok no ma jodong Luo kuom higni mathoth osebedo bende ka gayo wechego mag siasa e kind oganda Luo. Kata kamano, chal ka gima tijni mar ogae ok dhi makare, kendo jodongo giwegi ema nyaka sani koro ywak ni josiasa oketo gi tenge. Ruodh Goro mar Okno ma jodong Luo e Kenya mangima Abel Ombuor wach ni josiasa ema oserem nyiso luor ne jodongo. Kane wadhi rwako Odungi Randa machane but jodongo kendgi ma joma nobiro mana kaka jone mipira, wan ema nwaweg mipira. Mano nwano fafa. Nokomiwa thuolo, notamo kata wuoyo, kata kombe manwabire ne onge, ng'ato kaka an ma wuoyo ni. Nyathi moro ma koro sayo no mondo wena kom. Tani Ruodh Goro magini ne marwa. Nyoto chako lungwa rongo gina ka. Oma Bay ka. Kwa biro, Odungi Randa lungi mano gola ma Migori mabor. To wadhi kujo makata ng'amo notice ne wantie kanyo onge. Mondo mi kata Odungi Randa wuoyo ni kae moyudo nafas opuonje nyithind Luo. Otamwa nyithindo gi ong'e mana josiasa. Kuom kinde malach jodong Luo e borruok margi oseber ka iseyo ni gichung' adieri e wechego mag siasa. Iwacho ni moko kuomgi osebedo ka tiyo kod lew ma gintiere godo e manyo pesa kuom josiasa. Gino momiyo kuom josiasa oserem kata miyo gi luor. Kata sirkal kwecho. In mibunge michung'ni, in MCA midwaro, in governor, in senator, in woman rep, in bi kwecho wuothe mieri ji kidwaro ombulu. Dong man in bi kwecho. To kisedhi kwecho omiyi ombulu no. Koro jogi kubiro kuomi tituon gi kandi gi kwecho okoro kedwa neno gi giwang'i. Koro iloro ne gi dhol, simbi ng'ate man go, ni PA, ni jaduong' odich. Tana sebedo gi jogi onge dich moro. Kaka an ma wuoyo ni. An ko gisa yiera yudo welo mang'eny. Gadiera, gilima. To gibiro mondo wang'adre rieko. Rieko mwang'ado negi, en mana dhi kwa ombulu mos. Ok idhi dhao, ombulu isero. Pogruok bende osenenore e kind jodong Luo kuom higni mathoth. Gino bende koro kelo penj maduong' ni to ere kaka giriwo oganda kaka achiel kuom gigo madongo monego gitim ka gin giwegi emok gibedo kamoro achiel. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakwara Mugejwang' yiena mar mondo mi akaw yweyo machielo e weche manyien mag oimore otieno makawuono. Kata kamano asoma ne moko kuom ote. Ken Odiwuor wacho no oimore. Aneno weche manyien live from Mikai Center, Kabondo Kasipula constituency. Erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV. Katizo Otieno wacho no neno yo makare ka entiere Bondo. Kamrenje Lera. Aus Nyar Ocholas gambe ne wacho ni Njiru and Locked. Mesha Kokoth wacho ni Joyce Oduor Merry Christmas ne team mar Royal Media te, Ramogi TV ka achiel koda radio. Ka Felix Okoth gono bende wacho no yo makare ka entiere Kayole South. Nyakwara Mugejwang' med bedo kodwe weche manyien mag oimore to ma ema biro bang' yweyo mwaka ogisani. Albert Kimanzi nobedo jaloch e tuke adhong' tok loyo japiny Uganda. Royal Mabati Factory Limited. Sani wan kod yor chudo ma itimo mos.
Chul deposit mar atamalo 40 mondo wakoni mwandu ma inyiewo kodwa odiechieng'no nyaka kama intie. Ei chuny Punjab, hera motegno ne odongo. I love you, Sarabjit. Jod Sardani, oweka chunygi nigi lit mang'eny. Kargi ji adekni, hera bro ketogi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Ok unyal paro kaka unopuonju, wan ji adek, wan wachalo kaka ngum. To ngum moriwre otegno, to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano ma ginyalo geno. En ang'o momiyo nyakono okawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwri kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani, wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Ma e chenro makeloni danji maliet. Ma e chenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma e chenro makeloni duond yawuot onagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiechieng'. Mane Ramogi TV. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore e wendego. Ngoma Owake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te, idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi.
Eweche mag tuke en ni Albert Kimanzi nobedo jaloch e tuke adhong motisi ni Christmas Brawl Boxing Championship mane obagi e kar romo ma Charter Hall County ma Nairobi. Kimanzi noloyo David Kari mawuok e piny Uganda e round mar 9. Kimanzi nosaso Kari gi adhong ka nogoyo bade piny, gino mane omiyo jakudh firimbi miyo Kimanzi loch ma aching'. Leonard Mwangi noloyo jatugo Gina e tugo machielo gi points 80 kapok jatugo Dominic Joseph yudo locha. Moko kuom jotugo mane oyudo loch noting'o Kevin Owino, Dennis Joseph, Makado Montes, Bruce Oluoch, ka tukego oyaw thuolo ne piem mamoko mag adhong' ma ochan higa manyien. Tiegruok mar rawere miluongo ni Elite Youth Camps biro ting'o jotugo maromo 1,000 higa manyien, kama en geto miyo nyithindo mathoth thuolo mar yudo tiegruok e tuke mopogore opogore. Bang' bedo gi chenro mar tiegruok kuom jumbe 3, gikone to tiegruok mane obagi e dwe mar 12 nochopo giko mare, ka jotugo duto e kidienje mopogore mag tuke noyudo tiegruok margi kokalo kuom jopuonj mag tuke. Jotugo 7 mane oyuoro e tuke mag pinje duto, jotugo ma hikgi ne piny mar 17 gin moko kuom jogo mane oyudo tiegruok. Duol mar Kenya Academy of Sports keto chenro mar tiego jotugo kapod gitindo kendo wuotho kodgi nyaka gibed jomadongo, kama en ranyisi ni Kenya nyalo biro bedo gi jotugo manigi lony e kidienje duto. So that you can open the door for our national teams. I'm seeing the welcoming remarks. Then you will not continue the training. Because I'm seeing Vice Secretary. And you can see the effects that we have had of having a good camp. We will uplift sports over a period, and soon we will have more medals in our international arena. That is our desire. But whatever Kenya Academy of Sports is doing, tapping talents from down there, exposing them, inamaanisha we are going somewhere. Out of that, tumepata pia players wana join Women Premier League, na NSL teams, na KPL. We are proud to be part of this team. Na me personally, nitazidi tu kusema, I'm a proud product of Kenya Academy of Sports. Na imenisaidia penye nimefika. Tim mar Githurai All Stars nodhi dala gi mich mar siling milion 3 tok nuoyo lwetgi e okombe mar Gavana Sakaja Super Cup bang' loyo tim mar Kawasaki Sports e finals mane obagi e alap Madandora. E nyasi mar dhialo joloch mane obagi e log tich ma kaunti ma Nairobi kendo telie gi Gavana Sakaja, tim mar Kawasaki noyudo mich mar omenda maromo siling milion 2 tok tieko e thuolo mar 2. Tim mar South Sea Rangers mane otieko e thuolo mar 3 noyudo milion 1. E kidieny mar nyiri, tim mar Shrink Park Starlets mane obedo joloch noyudo milion 1, ka South Sea Queens mane otieko e thuolo mar 2 no minus milion. Tukego no yuayo jotugo maromo 25,000 kowuok e wards duto kaunti ma Nairobi. Club mar Gor Mahia oloyo Kariobangi Sharks gol 1-0 kendo idho nyaka e thuolo mar 3 e chung mar timbe lig maduong' mar adhula pachoka points 3 tok KCB FC momako thuolo mokwongo. E alap Madandora Stadium, club mar Ulinzi Stars noloyo club mar Nairobi City Stars gonde 2-1, loch margi mokwongo bang' tuke 8. Kelvin Etemesi nomiyo Nairobi City Stars gol margi e dakika mar 31 kapok Amatona Samunya loyo ne jolweny gol margi mokwongo dakika machuok kapok jotugo dhi e yweyo. Brian Kafero notieko ne jolweny tich e dakika mar 58. E tugo machielo, klab mar Murang'a Seal noloyo Talanta FC gol 1-0 e alap ma Kenyatta Stadium Machakos. Paraza kwa kichwa uzuri kabisa. Ilikuwa ni Brian Kafero. Lakini delivery nyingine bora kabisa.
Kiwevo Javano Mwanabaja hapo, ikawa ni gwaride la heshima kwake mfungaji wa goli Brian Kafero. Nyakwara Mugejuang erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani mwachope giko mar weche manyien mago imore. Lo jogo duto moneno ni weche manyien mago imore obiro ne yo makare mano moriwo jachung weche marwa mar odiochieng' ma kawuono Jailieta, jachan picha no antiere kod Eric Ounda, jogo picha, director Kachiela kod Ana Joyce Oduor gi Belinda Adhiambo wagoni erokamano ahinya. Ibed kod odiochieng' maber, ibed kod otieno maber, oriti masani kendo aroma odiochieng' machielo.